mano mar kaunti ma Migori. Juma kinyal muna winja, inyal muna dhi mbele gi twak. Erokamano awinji makare na diere ne ywak osebede counties mopogore opogore bende nyaka sani koro itayogi sama bende nyaka sani omed mawuok kuom piny owacho malo osekoso ka ok bi e counties mopogore opogore ka bende county ma Migori achiel kuom counties go ma bende wasebe winjo ka 10 county ywak ne nitie chenro mag dongo opogore opogore ma bende nyaka sani ok gisebedo ka ginyalo timo nikech deko mar piny owacho malo mondo koro ornegi omenda mondo ko gitim chenro mopogore opogore kata waneno ka county ma Migori ka ipimo kod counties mamoko waneno ka samoro kuonde moko jotich ywak ne pok ochulgi ma bende nyaka sani to mano to ma Migori ka bende okinyi ma kawuono wantie kod jagoro mar county wadang'ene to gin yo mane ma gitiyo gi sama bende koro ywak nitiere Kenya mangima ne omenda koro pok okele counties ma inyalo tigo e tayo counties to bende nitiere ka gineno ka governor ni kinde mar ndalo 14 ginyalo chungo chenro magin ka onge omenda machal koda mae gin kaka county ma Migori giikore nade bende kinde mar ndalo 14 dhiro ka koro giongo omenda ma dhi nyime kod chenro mar tayo county koro mi achiel kachiel mondo awuo kod jagoro mar county ma Migori mar ng'eyo ni to chalo nade weche doko bende dhi nyime to ang'o ma gitimo mag chwalo dongruok ne oganda opogore opogore jagoro adwa ni kuongi iyangrinwa ne oganda to wang'e ni nyaka sama wuoyeni county ma Migori yudo pesa mogik kawuok kuom piny owacho malo karang'o. Erokamano George, an gi nyinga iluonga ni Oscar Olima, an e jagoro kata county secretary ma Migori ka kendo an matelo ne jotije mag sirikal ma county government ma Migori. E penjo mipenjo no, sirikal maduong' mamalo no chiwo omenda Migori ka mogik dwe mar 10. Mano tiende ni dwe mar 11, 12, dwe mar 1, 2 nyaka 3 koro dhi dweche 6 kapok wayudo omenda koa e sirikal maduong' kocha. To kata odoko kamano pod wanyonore motegno kendo wadhi mbele ni tiyo ne jopiny. Penjo ma bende ipenjo ni pok oyudo omenda kuom ndalo mathoth gi. Ere kaka utayo county ni ka omenda CC bagi kuom department ka department chenro manyalo konyo mondo mi wamed tiyo ne jopiny kado doko no omenda pod odeko. Koro ido ka wan gi kaluwore gi department moro ka moro mondo mi tich odhi mbele. Ka nyalo chiwo ranyisi department wa mar public service management kata mochung' ne tiyo ne oganda to kod devolution wadhi mbele gi chiwo kaka koro arita mar chik. Watiyo gi jotich mondike county ka mar rito chirni to gi rito ndara to gi choko osuru ka ok wadhi kuom joma oko. Mana achiel kuom yore ma sirikal mar Migori ka tiyo godo mondo mi tich odhi mbele kata doko ni pok wayudo omenda kuom sirikal mamalo kocha. Penjo maduong' ipenjo ka ni tich mutimo gi dwaro pesa. Pesa ne uyude kanye? Ukawo hola e bengi koso uyudo pesa kanye mar tayo gigie? E gigi kaka ing'eyo, gimoro ka gimoro luwore gi ng'ama otelone. E Migori ka, migosi Dr. Chila Yako to gi wan kaka jotich mag sirikal manika ne wawacho ni nyaka watwe okanda motegno. Our own source revenue kata chokro mawuok kuom chirniwa to gi fees mwa charge ne services mochiwe e county ka osekonywa kabisa medo dhi mbele gi chiwo tich ne jopiny kata doko no omenda pok oa malo kocha. Mar ariyo, wadhi kaka sirikal wadhi e tuonruok mapek omiyo kaka ng'amotelo ne jotije sirikal wuodhe ma jotich sirikal wuotho mang'eny wang'ado kendo kuonde ma pes sirikal nyalo tiyo yore moko winjore wadwoko piny. Kane wadonjo ka nyachiwo ranyisi geche sirikal duto te nwayudo ka thothgi nitero kata gimo iloso Kisumu to imigochwa kaendi be wan gi garages to gi makanika ma jo Migori ka. Koro nwa chiwo chik kaka sirikal ni mondo wakung omenda wadhi tiyo gi joma jo Migori ka to gilose Migori ka to wayudo kamano ong'adonwa garama mang'eny kendo omiyo koro wan gomenda matin wanyalo timo gik mamoko
kaka chulo jotije. Kendo anyalo nyisi George ni e Migori County ka kinyalo penjo jotije te mag sirikal onge kata dwe achiel mosara oselewo kendo wachule wang' sa kendo wadhi medo timo kamano mondo mi joti sirikal otine jopiny kaka owinjore. Iwacho ni osuru muchoko ema ne uchoko osuru maromo nade manyalo miyo uta chendo gi to osuru muchoko ni be utiyo kod yorego mag dongruok kata development koso mana chulo osara gi tije matindo tindo? Kaluwore kaka los budget, George, ni budget mar sirikal kaka iloso owuok ting' nyadiriyo. Nitiere gik mitiyo godo development to kendo nitiere recurrent madhi gik machalo kaka chulo osara to gi expenses mabiro dwe ka dwe. Koro gie sani development projects kendo kaka ing'egi gin gik madongo, gin gik migero madongo dongo. Kuom sani development projects pod warito mondo sirikal mamalo kucho omenda mondo watim godo. To recurrent aparo ni king'iyo kata kaka osiptal chalo, king'iyo kata kaka watemo mondo pi obed osiptal, governor temo mondo mi yath be jopiny oyudi kar mwanyalo osiptende 53 manie Migori ka watemo kabisa kwatiyo gi yorego mondo mi services omed dhi mbele. To kata watemo kamano isewinjo nyadi ng'eny ka our governor Dr. Chila Yako wacho kendo kwayo mondo kik sirikal mamalo diwa ahinya kata doko ni nyalo bedo ni nitiere gik reasons momiyo to wakwayo ni mondo mi en chik manie chik mar sirikal in the constitution mondo mi devolved governments kaka ma Migori kani yud its fair share of the equitable share mar revenue kwa sirikal mamalo. Kendo osewacho mang'eny kendo amedo siro gimo osebedo kowacho no ni mondo omiwa mondo mi eka wa deliver services ne jopiny. Kwatieko ntono ka governor ndala 14 kongo pesa ginyalo tije ginyalo chung. Okang'e ni kaka county kuom ndala 14 gi buneno ka pesa mu choko osuru ni nyalo taye umo kunyal chungo chendo ma county kuom ndala 14. Apa ni ngas mar twakno to nanyalo we mondo governor ema dhiye kuponono ni okoyudo pesa. Rika wadhi medo tweyo motegno kendo tweyo kanda kendo tuonore mondo mi services ma jopiny onego yudi ochopnegi kaka owinjore. Erokamano mano jagoro mar piny owacho mar county mego bende koro lero Kenya bende giseketo mar tayo county sama bende nyaka sani koro counties nitiere kod nok mar omenda. Abujo ka olero ni gisebedo ka moko kuom chendo kaka mago mag wuoth koro ging'ado oko mondo omenda matin magirino koro gitigo e yore mag chendo mag dongruok ochopo ne oganda county ma Migori. Yo makare kendo rok manenya kuomba gotwake county mano ma Migori nyakoro mgejwanga mano jafambo marwa George Juma achiel kachiel ka bende notwak kod jagoro e county ma Migori mano kaluwore kod ikruok ma bende gintiere god winjo kanyo koro giseng'ado wuodhe mago mopogore opogore ne ikruok ahinya kaluwore